Riwruok mar Nases e pachoka mano Progressive Nases Association kotene gi jakom margi Michael Nyongesa okwedo mokalo monj mane monj godo kar thieth ma Kitengela odiochieng' manyoro e ng'anyo mar Sabasaba. Kade giloso gi jofwamb weche gwenge ma Mumias, Nyongesa okwayo jong'anyo mondo kik keth osiptende e kinde ma gitimo ng'anyo, komedo wacho ni gin kaka lakteche gichiwo thieth ne ji duto maonge bedo kanyakonchiel. Bende gikwayo sirikal mondo okaw ondamo mager mar chike ne jogo mane timo monj makamano mane okelo midhiero ne lakteche kaachiel gi jotuo mane rek yudo thieth. We stand here today to condemn the act that happened yesterday in Kitengela Hospital, where goons and demonstrators attacked healthcare workers who were saving lives. Imagine in a theater where a woman who was being operated on a cesarean section, these guys entered the theater and harassed even healthcare workers. We have stooped too low as a country, and we cannot sit to wait for another attack like they did yesterday. I wish to say that those who may have participated, we seek an apology from them. And those who are planning these kind of things, we say that it's out of place. I wish to ask Kenyans that we need to desist from this kind of behavior because it does not bring honor, but it brings dishonor to our country.